Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jaod bura ma Nyatike Tom Odege okwayo jodak ma Muru Bay e sub-county ma Nyatike mondo tim machiegni gi apisas mag obila e gwenge ma kono mondo mi gitiek chuth kweth mar jomaundu modak e kindgi. Odege ma bende ne loso e gwenge mag Muru owacho ni en gino malit ahinya ni obila moro ne onegi juma mokalo kod achiel kuom jopiny ma bende chich ni en achiel kuom kweth mar jomaundu mantiere e gwenge ma kono. Ka omedo ni dwaro nitie mar mondo jopiny oti machiegni gi obila e tieko chuth kwethno. Gimotimore ka ma bende wachako waluwo kabisa, nitie polis ma joneg ka manyiso ni achich moko osedonjo dier ji ka. Koro ma wadwa kwayo riwruok nikech ineno ka joyuth nigi riwruok, jodongo nigi riwruok. Euru konywa ka nitie jok ma kitgi ok beyo to wagol chon kapok onegonwa nyithindo mondo mi wabed ni wan e center ma wan gi kwe maonge gimoro biro timore marach. Jaod bura no wacho ni boma ma Muru osebedo kod arita makare kuom kinde malach kendo ok en gino makare ka kweth makamano dwaro rocho weche mag arita e gwengego. Omedo ni apisi mar CDF ma Nyatike keto teyni mag apaya e boma ma Muru Bay mondo ber weche mag arita. Jogi chako yuago ni center bedo gi mudho gotieno. Ne wakelo street lights ka, chal gima street lights go ti maber. Koro kawuono adwa kono joma oro ne wadhi loso gi street light. To komedore gi mano, akelo negi bucket light maduong' cha. Miguro sani moro ka. Wadwaro ni wabed gi center ma joma mine nyalo use nyaka saa 6 otieno. Ma ji nyalo wuothe nyaka okinyi, ma ng'ato koluori kodhi kamoro tidhi buoge. Mondo mi bed ni dongruok me center ni nyalo dhi nyime ma nyadi par. Molo kaka nodhi sani. To maduong' kabisa ni security nyaka bedie.